atiye sirkand William Samoei Ruto kaka director in charge of special programs and projects and strategic engagement. Mane tich machamo go saa. Dala wakikwaya gimoro taoro ni tungeni chamo lwet Ruto. Koro seche ma iwacho ni Ruto rach tingeni samoro ibilo ba malang' mokalo through osele. And awache kan gi confident nikech kinde ka kinde Nyasaye nyisowa ni en Nyasaye mar times. Wan muneno wakagi gibe wagomba nosele da bed mijumbe makabondo ka skul to da ber. To nikech okan mijumbe, ivo bara mijumbe. Wawene thuolo mondo ti. Kendo nyako timre nadi? Utieki. Wawene ura Elizabeth thuolo mondo ti. Nikech Nyasaye mano timre nadi? Nokete. E kaka wene uru Samoei Ruto thuolo embe Nyasaye nokete mondo ti. Ji abich to ng'ata achiel jechiende maketo. Nyasaye ka keto ji to keto jotelo ng'owa? Te. Koro ambe mane mara manyiso ni president masani, tene president makiny, tene president for the 5 years nyaka ji doge yiero. So ka nitie moro mabiro ten 2027 kwa toke yiero manyien. And kata an munena ni gombona maduong' nyocha en mondo jakom Raila Amolo Odinga mobed president. To ka nosebare tano ka konyo ywak, an nasechango, an nasedhi kocha nikech achiel ariyo moko nyaka timre koni seche ma pod en president. Emomiyo nyocha kelo waziri Eliud gi ndege mar Air Force One Siany kacha mowach ni dhi gernwa stadium mar 80 million. Achaka biro kelo nu William Samoei Ruto omuga TTI mondo miwa bas mondo los ndara madhi piny kacha. Kendo biro konya rwake. In mokidwa rwake ibede odi tibiro winjo kaka ndege ringo kasto warwake. Kasto ang' ipenjo joma nodhi ni to notimore nang'o. To wahakikisha ni chieng' no jomobiro be akofuku gi botegno odok kopogore gi kaka ne. Koro imirit mari no ka chieng' moro nitie to wabiro abira. Sirkal dhi nyaka dhi mang'owa? Dhi mbele.